Homa Bay. Duond bura mar ODM ema humbe pod lach e pacho ka mangima kipimo kod duond buche mamoko. Maeri en kaluwore kod nonro motim kod kambi timo nonro mar TIFA malero ni humb ODM sani ochung' e atamalo 20 kiluwe kod UDA manie atamalo 17. DCP nie thuolo mar 3 atamalo 12. To kaka Simpros Okinda leronwa, huma mar UDA kod ODM oseyudo ka dok piny chakre yiero ma higa mar 2022 kamano mar DCP to osebedo ka idho. Nonro mar duol mar TIFA koro yango ni duond bura mar ODM ni kod mbi mamalo kipimo kod duond buche mamoko e pacho ka. ODM sani ochung' e atamalo 20 kiluwe kod UDA atamalo 17, DCP e namba 3 kod atamalo 12 e kind duond buche mamoko. Kamano bende nonro noyango ni thoth jopiny siro riwruok mar siasa mar Linda Mwananchi motelie kod Edwin Sifuna e atamalo 74 kipimo kod mago masiro Linda Ground motelie kod Oburu Oginga e atamalo 20. Ewi jalno ma jopiny deher mondo obed jatend piny e yiero mabiro, William Ruto ema humbe pod lach e atamalo 24. Gino mosebedo ka idho mos mos chakre higa mar 2022. Ruto iliwo kod Edwin Sifuna ma nonro wacho ni e jal ma humbe landre ng'wech kipimo kod jowadgi mamoko. Sani humbe ni atamalo 15, medruok mar atamalo 5 kipimo kod kama ne entiere dwe mar 5 higani. Jatend Wiper Kalonzo Musyoka kata kamano medo mana dok chien e thuolo 3 mokalo mosetime nonro ma kamano. Sani ochung' e atamalo 13. Kamano bende umma mar jalup ogaye mar Jubilee Fred Matiang'i kod jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua bende medo dok piny. Sani gichung' e atamalo 14 kod 17 ka giluwore no. Jokanyo mag duond buche mopogore bende nodwoko penjo ewi jal made gihero ting' bendech laro kom tend piny e yiero mabiro. Jokanyo mag ODM ni kod yie kod Edwin Sifuna e atamalo 44 kiluwe kod William Ruto e atamalo 20, Matiang'i luwogi e atamalo 9. Thoth jo UDA oyiengore e tok William Ruto e atamalo 84 kiluwe mabor kod Kalonzo Musyoka e atamalo 3. Matin e nus mar joma siro DCP e atamalo 44 siro Rigathi Gachagua kaka jatend piny, kiluwe kod Kalonzo Musyoka e atamalo 19, Edwin Sifuna ema nikod ji matin e atamalo 3. Jokanyo mag Jubilee siro Fred Matiang'i e atamalo 73 ka atamalo 90 mar Wiper ni e tok jatendgi Kalonzo Musyoka. Magi timore kodong' mana dweche 13 to piny Kenya dhi e yiero maduong' ka oyangore ni onge jatelo moro amora manyalo loyo yiero e okang' mokwongo. Simfrozo Kinda, Ramogi TV. Piny owacho mar kaunti